Oronjene chenro mar buch jopiny wan ket gi wendwa Moses Dhial, Sheila Olang, jalony e weche mag uchumi, to gi Kevin Osido, jalony e weche mag telo. Erokamano uru kuom miyowa secheu. Osido, abiro chako ane kodi. In wasego kodi mbaka ni ndalo mang'eny. Kaka jaga budget wuoyo. Sani koro wacho ni ng'eny counties gi ok tii gi pesa mano onego ni gitiyo gi chenro mar dongruok. Counties ma Kaluo kama oting'o Kisumu gi Siaya to kata siling achiel no gitiyo. Ipani ang'o matimore counties gi? Erokamano Trevor, gima timore maduong' kabisa en ni tugo ema mako governors wa moko. Nikech oripo bed ni sama ichamo muma, be kata kapok ichamo muma, makori mi thuolo ni nigo campaign ni dhi bedo governor. Especially sama koro walose tieng' mar adek mar sirikache mag kor gwenge, kata gima oluongo gi dho ngere ni third generation of county governments. Sketch first one in 2013, second 2027, third kuro in 2022. Sani governors oripo bed ni ong'eyo gima devolution oripo bed ni timo ne jopiny. Omiyo ka chopo kama ni development, dongruok mar jopiny ni budget miloso ok inyal tiyo kata gi ndururu. En wich kuot maduong' kabisa, kendo nikech kipime gi sirikache mamoko, particularly mae kama oluongo ni Mount Kenya and Aberdares region, kaka koro mag Kiambu, Nyeri, Embu, Isiolo kadhi malo, tineno ka gin tire gimoro ma be ginyalo nyiso. Kendo jogo ma ae counties kata obedo ni nitiere challenges kata ng'ikruok mopogore opogore, but nitie gima gineno katimore. Omiyo nitiere wach mar koso bedo gi responsibility e gino moripo bed ni governor tayore gi sirikal te mar county mar mondo gitim. To namba 2 bende king'iyo report ma Controller of Budget nendo ochiwo, en report mar third quarter, ting' ma waluongo ni mar adek, ma cover September, October and December and November mar higa mar 2025-2026. To ing'iyo ni part of the reason manyalo kelo koso tiyo gi omenda mag dongruok en nikech gima ne sirikal mamalo kelo through Mheshimiwa Mbadi ma iluongo ni EGP, Electronic Government Procurement. Masa moro bende kano chakre to inyalo neno ka governors ok ne dware, be ok ne gimor kode. Omiyo gino ma waseng'iyo katimore counties en ni EGP no ng'enyne ok oti e yo makare. Omiyo samoro bende affect procurement processes kata yore mag procurement ma counties oripo bed ni tiyo godo. To koro ka pesa ae national government through equitable share kadhi e counties kacha, tido ka Controller of Budget keto negi block, nikech the only passage mag oripo bed ni gintiere godo and through the digital system mine electronic government procurement. Koro king'iyo the budget year mar 2025-2026, nikech EGP no chako tich July 1st. Koro from July 1st no, counties osebedo ka struggle mondo gi adopt a system no, kata training mar ji, capacity building mar officers kata directors mantiere counties be samoro nitiere chandruok. To especially nikech the fourth thing en ni lack of political goodwill mar electronic government procurement system. Kuro ka governor osewacho ni gino werigo, to in kati bed chief officer kati bed director, bende samoro kori feel ni samoro ki push ahinya tinyalo penji ni to interest mane ma intiere go. But those should not be excuses. Ma sirikache wa particularly ma Kaluo, kuonde ma wasebedo ka wathagre kabisa, ma koro wan gi telo mag counties, oripo bed ni koro governors wa nitiere gi innovation, kendo gintie gi yore mang'eny, for example on source revenue, ma ginyalo yudo godo yuto mopogore opogore mondo gisir godo dongruok e county. Sheila, inipani ang'o matimore gi counties wagi momiyo chenro mag dongruok ok dhi mapiyo kaka jopiny dwaro? Trevor, samoro waketo puoch gi pak e weche mag devolution, to mana kaka wanya wuoye e gimoro amora maber, ni nitie kumoro manya wacho ni nigi limit ne, kata kuma aparo ni ne wa overlook kata nok waparo maber. Ng'eni kanoket ni nitie devolution wabedo gi county governments, then nitie sectors moko ma oduok piny ne weche mag county. Achiel kuom gi en weche mag thieth, moko en weche mag pur, magi okete county government. So mano nok en gima rach, en gima ber ni magi gik mobedo devolved. Lakini kiketo ni joma run counties gi kata joma chung ne counties gi ok gin jok ma gin gi lony e weche mag dongruok, then ineno ka results mawuok ineno ka bedo very clear. Natemo ng'iyo counties madhi maber mondo agini ng'ama nie tendgi, ok kata ni governor kende, to ineno ni omi thuolo nade ne jok matiyo e counties kanyo.
ranyisi ni kin gi wasni in gi chief officers gi kata in gi jok mochung' ne sectors mopogore opogore to gitiyo machiegni manade gi governors gi kata gi jok manie office to nitie pattern moro mawuok kae matango ni county governments ma oluoro jok matiye county professionals matiye county ng'at mochung' ne pur ng'at mochung' ne thieth kendo giwinjo gi kendo gitwak kodgi kama gi kamacha ineno ka gidhi maber to nitie counties moko moketaketa siasa chakre kako los county no nyaka tum koro ok gilu chik kako onego bed ni loso county tineno kama ka koro weche mag dongruok dhi kadhi chien matin awacho kama Trevor nikech allocations kineno kaka budgets ma county approve gi kaka gitiyo gi pesa no nitie counties moko mamako mana dhogi nono ineno ka counties moko nigi potential mang'eny kabisa kata nitie gi gimoro ma ginyalo puro to koro depend ni ng'ama ochung' ne county no ong'e loso osiep nade ong'e dhi oko ong'e ni moko be idhi timanyo oko yudo kata partnerships donge ana Migori County kuom ranyisi wanyalo timo pur maber kabisa mar kahawa wan gi potential mang'eny kabisa mar puro kahawa kendo ineno ka jo Mount Kenya puro kahawa mang'eny kendo gidhigo maber koro ma en mana ranyisi ni kaka county government ma Migori ne nyalo wuok oko kaka naneno higa mawuoyeni nwadhi to watimo baraza moro gi jok mapuro kahawa mondo watem dhiro weche mag puro kahawa kotudre kanyakla gi sirkal mamalo magi just a few examples kaka counties nyalo temo mondo gibed innovative ok ni girito amenda kende ma malo sirkal mamalo kabiro irgi mondo ging'i ni ang'o ma gintiego to gidwa loso weche gi nade to Trevor awacho ga pile ni e weche mag dongruok kata obed ni sirkal mamalo kata mar county nitie atamalo mar bajedi manyaka dhi e weche mag dongruok makok iketa atamalo no atamalo miwacho ni ber kadhi e weche mag dongruok en 35 sani sirkal mamalo weche mag dongruok atamalo e budget odok piny kabisa en gimoro atamalo 17 sani koro nitie counties mani nyisa ka Siaya gi Kisumu ma onge gima gitimo e weche mag dongruok kato wabo ng'iyo counties moko ma Kaluoka mano Homa Bay gi Migori mondo wang'e ni ginto ne gidhi nade so gima nyalo wacho en ni weche mag dongruok gilingana gi telo manitie counties gi koro ni counties moko dhi malo counties moko pod dong chien okay osido koso waketo siasa mbele ahinya nikech ang'iyo report machielo bende ka endi moa e sirkal mamalo mamato en report Siaya to Siaya nyiso ni nitie chenro 16 maneno ka endi ma sirkal mamalo ema timo kamoting'o Gunja Sega Ukwala water supply mano tim gi Central Rift mar 1 billion Obambo Riat Kolembo Maketo tim gi housing aneno kama chielo bende ki Ultra Modern Library ma Jaramogi Oginga Odinga University Science and Technology bende otim gi jo housing Lower Nzoia otim gi jo housing Baro Ber Akala ESP Markets otim gi jo housing ma te timo gi sirkal mamalo to sirkal ma Siaya gavana wuoni winjo ka en siasa ni malich ne ahinya ni gini onego bed ni luwo jogi to king'iyo to chal ka gima sirkal mamalo ni ema konyo koso keto siasa mbele ahinya moloyo dongruok Trevor mano en penjo maber ahinya to en penjo maber nikech ng'enyne particularly king'iyo context marwa mar pinywa ma Kenya ka to siasa waketo ga mbele ahinya kendo siasa ni ikete mbele molo kata mana dongruok kaka ipimono to en nikech wiwa wil ni siasa igoye of course wan gi gimiluongo ni the electoral cycle manyiso kaka wago kura kata kaka watimo yiero magwa to iye kanyo en gi steps madhi kaka auchiel to within these 6 steps achiel kuomgi en campaigning and then itieko gi voting to watimo evaluation to wan wiwa wil ni electoral cycle ni onge kamiluonge development manyiso ni dongruok nitie kamitime to ng'enyne wiwa wil ga ni ka wasetieko yiero to koro thuolo ma wantiere godo en ni mar mondo watim ang'on watim dongruok ne jopiny to gimomiyo nyalo bedo ni waketo siasa mbele ahinya kendo kata mana projects misomogo gintiere proposal report moro bende manochiw gi office mar service delivery unit be misome ase interact gi report no koro ang'e gigo to king'iyo most of those things tichaki ng'iyo CIDP mar governor Orengo
to okine ka gigo nitiere kanyo manyiso ni nitiere disparity. To disparity ikele mana nikech siasa. Nikech gavana wa Siaya, nikech ana Siaya, ago kura West Uyoma School, kamiluongo ni Nyabera School, West Uyoma Ward, Rarieda Sub County. To king'iyo gik mane gavana owacho nodwa timonwa. Governor spend a lot of time either mondo defend himself kuom jogo ma perceived to be goye kisiasa, kata eno owuon odwa ni mondo dongruok otimre e yo marang'ono mar siasa. Ni samo wacho one term tekani koro ng'eny gik misomo go dhi timre. Whereas okoripo bed kamano. Oripo bed ni ka gavana osetimo campaign moloso manifesto mare mwabedo gi CIDP. To CIDP bang'e tiloso ne budget ma mano e gima dhi e county assembly. Omiyo Shila wacho ni gavana ni county itiyo gi all officers tete nyaka jo MCA be nigi tich ma gitiyo. To part mar MCA kacha en ni gibe gitimo approval marang'ono mar budget. Koro kose tim budget mar Siaya County Government as an example, to national government okoripo bed ni donje mondo kel ng'ikruok. Nikech most of gik misomo kata mana housing be gin gigo ma kisomo katiba maber ma jawuotho godo ni schedule 4 owacho ni mago are all devolved functions. Counties emoripo bed ni timo gi to ok gitim gi nikech siasa koro mar gorruok. Ni in kichako tiyo kako ripo bed ni tiyo to samoro gi feel ni temo ketho gima samoro rais temo timo Siaya kacha, to bende buoga nikech kata stadium bende ne wachako gero Siaya. To en stadium ma kata nyaka sama walosi ni en stadium ma pod dhi mbele. Almost the three governments ma walosi ka 2013, 2017 nyaka sani 2022 ni sirikal mamalo ema nyaka bi mondo intervene gi miluongo ni sports. To sports ni kata katiba no wacho ni mano en tich moripo bed ni timo gi sirikal mar county. Omiyo nitiere chandruok ma dongruok nyalo bedo godo ka siasa donje iye. To en gi moripo bed ni pile jawacho kae kata Trevor wasewache kodi kae kiluonga ni governor oripo obed gi thuolo monyalo bet godo nyaka gi all other elected leaders e county. Nikech kanyo sani Siaya for example wan nyaka gi chairman mar budget Mheshimiwa Sama Tandi, siepna malongo kabisa, ma en mjumbe malego Usonga. Onge tiende mar mondo ni en otimo gik moko national government ma appropriations dhi kuonde moko to gigo jo Siaya ok negi. Ni samoro ni governor eneno ni siasa nyalo donje iye. Tajawacho ga ni ber ka koro governor bet gi jogo ma are elected leaders mondo gi share gi compare paro. Koro ipenjo Mheshimiwa Tandi to koro in kitimo budget malo kacha gosiepenigo uneno nang'o e Siaya kae. To penjo nyaka Wandai ma bende ne en mjumbe ma Ugunja. Nyocha wan gi by election ma en CS mar energy. Obe ipenje ni to weche mag stima malale e Siaya ka polopo omurambura ndur to stima oselal. Ineno ni mondo watim namno nikech Siaya County bro mana develop ka wantiere gi factors of production and energy is one of those factors. Koro ka onge support ma government through the mechanisms mantiere nyalo support godo development ni siasa ema timre, to mano jogo ma kaka jo Kiswahili wacho ni sama dume ariyo gore cha to mana lum ema hinyore. Omiyo siasa osebedo ka timre marach, to ripo bed ni wang'eyo ni siasa nigi sane to dongruok kata development oripo mi thuolo mare kendo nafas mare mar mondo dhi mbele. Shila neno king'iyo chenro mar Migori, Migochu ni mang'eny moke. En ochalo nade kanyo to ere kaka inyalo loke mondo idhi mbele maber. Anya chako wacho niya Migochu ok rach ka Siachu nikech Migori no wan gi 0% development. Migori no temo matin development expenditure ma Migori ne atamala boro. Koro remember ni counties manotimo ber kabisa ni chopo atamalo 21. Isiolo ni 21%. So Migori wan at 8%. So wan at 0. Koro wan at racha. Wan at 0. Koro katorach kanyo koro 8% pod rach. 8 pod chiegni gi 0 than 21. Migocho pod watemo. Hapa ni matemo cheko kata e report marwa ma Migori. Ana Migori County, Nyatike sub county, gweng'wa Karungu kucho. Nyawacho ifulo polling station, polling station en Sidika primary. Very good. Koro gima timore kae kang'iyo report mar Migori en ni kata ka obedo ni nwatiyo ga tamala aboro kende e weche mag dongruok. Atemo cheko Trevor ni to ng'eny pesa wa no dhi kanye. To aparo ni wayudo the same problem
ma counties mang'eny nigo. Kineno Migori, atamalo 87, 87% odhie personal, odhie remuneration, no ge? Mano nyiso ni ng'eny budget ma Migori no dhie weche mag chudo. Weche mag chudo jok matiye county e gik machal kamano. To remember ni Migori ka ang'iyo report kae, Migori pesa ne mang'eny ma Migori no collect no ae weche mag hospital kata hospital fees. To nagombo nyiero matin nikech ka main source of revenue obedo hospital and hospital fees, ang'eni an ga gi ji mang'eny manie hospital Migori mabwacho ni waluonga ni facility improvement fund. Mano facility improvement fund. Yeah. Koro gima temo wacho ok en Migori kende. I think counties mag Luo apani Homa Bay mokao namba e wage bill margi kata ge personnel magin tiego e counties. Nyiso ni samoro ka wacho ga ni siasa gi weche mag budget go hand in hand. Samoro jatelo kodonjo to en gi joke mano konyo Trevor donjo kacha. Koro some of them keto ni gidwa absorb jite. Koro gidhi adhiya to afadhali kigikwer ni oyo Trevor space mantie kato netino kato bedo nini konya gi siasa okwanyal bedo walbed gi fiscal discipline. Kata discipline moro monya wacho ni oyo ano kabitiyo gi more than nikech chik wacho ni okoningo gi kadh 35% atamalo 35 e weche mag chudo. To ineno ka wacho ni sani Migori ni 87%. So wakadho wan malo kabisa e weche mag chudo. Okoningo bed kamano. Oningo bed ni waduok pesa michulo kata salaries waduok chien to wami jopiny opportunities mag dongruok kata mar bedo self-employed. Walos environment, tij sirkal obed mar county obed sirkal mamalo. En mana inichalo mana ng'at maloso environment mondo kibiro ni nadwa go ohala Kisumu kata nadwa go ohala Migori. Tayudo ka stima ntie, ndara ntie, nyaduka nachanya yawa. Ayudo ka mondo adhi akaw permit e county government en tich no yot kabisa. To once aseketo that business na kata opportunity cha, tibo neno ka chako ndiko ji to be jiti atie. Ji ok bibedo ni laro ni mondo giti e county kende. Gima timo marache counties wa mang'eny en ni onge tich mamit timo kaka tich mar county. Onge tich mamit timo kaka tich mar county. Koro mano kende e tich ma ji neno nikech opportunities moko onge mang'eny. King'iyo counties madhi maber kaka mani neno ni wakwano ka. Na kawo example mar county mar Meru. Nikech ang'iyo ni Meru kata gin gi production, gin gi dairy production kata weche mag chak, gik mag chak, gin gi weche mag kahawa magitimo. Koro ji ok ringa tani gidwa tiyo county. In fact, most people gi prefer ni gitimo wandgi kendgi kar mondo ndiki ni sadeko to chopo office to wuok. Nikech nitie circulation mar pesa madhi mbele. Kidwa ng'e ni county dhi maber, ng'i circulation mar pesa e county no. Kino ka county odwa tuwa ahinya. To ng'e ni kanyo nigi wach. Nikech tij sirkal en mana mondo facilitate. Kose facilitate to ibo yudo ni itiyo gi private sector kata jo ohala gi meet development needs magi. Ok inyalo employ jite. In losa conducive environment, ji obio chako ohala magidwa chako, gik machal kamano, tibodo ka gin koro gikaw ni jok mane dwa ndiko tich ka gitimo. To mana the same thing mane wacho. Nyaka ing'i weche mag factors of production. Kenya kae number 1 revenue makoro sirkal mamalo ma Kenya te. Enga weche mag agriculture service, gik moko ariyogo. Kasemulo agriculture gi service, nyiso ni kumoro amora bede kata ibed mane county. Nyaka ing'i ni weche mag agriculture ang'o miloso makata ka ng'ato biro wacho ni ero kora adwa donjo weche mag pur mondo alos pesa. Oyudo ka ndara ntie, kiseyudo cham ni cha to ng'weche ringo kaka wan e border. Ng'weche ringo tidhi kata Sirare kacha, Isbania kacha, ti uso gik mano ningi usko. Kata cham ni moro koseikore Kisumu kacha to ng'weche chiemo Busia border, idhi ti use. Wan gi nam. Ang'o ma investments mage ma wasetime blue economy. Nam cha is an untapped like resource mo kwa tigo kata kako onego bed na tiyogo. Ineno, mar ariyo wacho ni service. I-develop service industry ni nade. Nyaka invest e weche mag puonj, ECD, ang'eni mane kuma county government mulo weche mag ECD, mago nyaka invest. Nyaka make sure ni intie gi facilities maber e county kanyo. University, gik machal kamago mondo iyaw towns mondo bi osome. Mano bokonyo gi increasing revenue. To ka waketa ni pesa te ni kidonje county to county otuo, magi mora achiel kende man gi pesa e county no. Mama no county government. Ma emineno katimore kanyo. Nitie pressure mang'eny e county. Mondo county emo provide revenue. Token sustainable. Okwanyal, mano ok en planning maber. Kiuchumi. Aneno sido kidwa donje gini to pod mana Siaya ukanyo kata construction mar Dogoe bridge.
ene namba 9 ma embe time mana gi Kenham en Kenya National Highways Authority billion madhi mana 2 igni gi te koka nochakore higa mar 2021 igni gi te jo Siaya nok ne ni gini onego ne te kusani magi wiya rajo Trevor yeni wan kaka jo Siaya we have done very well e gik moko kaka human capital development nikech chikwano professors kata 50 ma Kenya ka to madhi mana 18 kuom 50 go top 18 gin joma Siaya. But the challenge mantie en gima niluongo ni politics and development nikech kata na wuon asebedo e gik ma waluongo ni kata Siaya Professionals Forum, wasebedo e migepe mopogore opogore kata sectors mopogore opogore including mag jo policy governance etc. But shida manyalo bet en ni kibiro gi idea maber to koro ji chako paro ni dwa chung governor. Ni wuodo sido cha betinde okasre no bendo riek kabisa do bet governor. Ni obendo romo. Tok en ni be aromo nikech Mama Eda Benose wacho ne yudhe kawuono ni yudhe uromo unyalo bedo jotelo. Koro kata ka romo no to bende onge wach. But gima duong' en ni value mane ma you are bringing to the table ma wantiere ni en value mane ma whoever you are kati bed miyo moro mantiere kacha welo kacha kati bed youth moro mantiere Missouri kuma ae kati bed persons with disability moro mantiere Sidindi to value mane minyalo capture mikel makony county mano e gima osechando kaka jo Siaya. Omiyo kata weche mag bridge yok ni jo Siaya ok ne emna ni luoro mar ni to kiwacho ni bridge ni dak walose kati ndiko barua ni chief officer gi director mar public works kata infrastructure ni to bridge moro ntie kamarach to namo mi ok lose ting'e ni koro gino be samoro ji nyalo will ni you are part of the all sovereign power cha kech teko te mar sirikar mar county no ni elweti ka ene mimi jogo thuolo no koro ng'enyne jopiny bende sometimes giluor nikech be nyalo kata mana orni guns ni in kori lokri ni ndiko barua ni mondo los bridge ndiko kakanga to king'iyo counties mamoko kaka chiemoro nadhi limosiep na moro Kasarani police station to ne koth chwe tayudo ka police station okethre ma pi is all over to within a short time to gima muoch mar choni luongo nango pipes mikete ndaragi o blow up so the trash is overflowing in Ndara. Tingena kawa Simba tago agocho ne director of environment ma Nairobi county ka. Believe you me Trevor, within sa achiel jo county no se chopo Kasarani kanyo magi seng'iyo kuma shida nitie mane gise sorted out. Masani for those ma odak Kasarani king'iyo kata kikale bathna tibedo ka tingni madongo dongo puro kanyo kendo they are redoing the whole tunnel mar trash ni nikech giwacho ni gini noger higni mang'eny mokalo. Koro capacity mar jo piny osehingo pipe manoket koro nyaka wagol maka mondo wachak waket moko madongo dongo manyien mantiere gi tajiditi motegno to mano gima kidhi kaluo koni obed Migori kata kumiae obed Kisumu ni in kori ini penyo kakanga pesa mane ma in go madang los nwa godo bridge to giwil ni kawanyalo sumo rieko from everyone emomiyo wajanyiso wakata mana governors wa embrace gimilongo ni community town hall sama koro in gi gimoro midwa ni mondo pass ne jopiny luongo jopiny not necessarily mar public participation purposes nikech mano be kitimo marach to wabro teri e court nikech itime marach nango to chik to wacho ni nyaka itime maber but kar mondo idhi go siasa e liel kata itim gik development e gini ne rus luongo jopiny mondo bed kod gi piny piny gini an kaka nadwa bed governor magi gik manadwa ni mondo watim to wasetimo mogik ka to wasewinjo nyaka ywakruok magu uyuak kabisa to yuak nikech pesa ma national government for example is delayed poko biro no akai to ko biro to wadhi tieki to mano Trevor bro miyo kata jopiny horruok magi wach ni governor to tiyo to pok inyal dhi to or chief officers and the staff mantie ka chief officer ok nyal dhi to or directors kata jo county moko milongo ni ward administrators ka empower them mondo gibed gi thuolo mar go mbaka gi jopiny that way nikech ingeni sometimes the national government will take advantage nikech ko neno kan nikech gibe gin Kenya ka gineno vitu kwa ground ka jigo ko ke social media to gineno a bridge moro nitiere kacha madware ni mondo walos
to ng'ama nene to go simo ne director mar Kenhan to be useneno gima Josiaya wacho donge wanyalo take advantage to anabedo surprise ka tieko sometimes ni wamiyo kata mar rais bende teko ma I mean a lot of work nikech koro waore nyaka no dhi yawo chiro is not the responsibility mar rais ni koro odhi yawo bridge moro ni e kor gweng' kuonde ka is not his responsibility ni koro odhi yawo ndara mabe samoro okwane kata kitieko iwinjo wachno to otimre kamano nikech national government koro is taking advantage to pacify koko manyalo bete nikech at the national level to tij rais en mar national unity and also to spur development to nikech wasewacho wach mar dongruok gi siasa obe odwa ni mondo yiere kendo isewinjo ka ji wacho 2 term 1 term nyocho nyiso bende jomoko wacho no term na winjo ko wacho nyoro bende Turkana kucha ni ama munasema ni no term to ando ka yie gi no term nikech katiba okosire but mano emomiyo koro rais take advantage gi gigo matimre kwa ground to ka governor nyalo take advantage kata gibedo gi toll free numbers maka gimoro ok timre maber to ji ioro message kacha ema kaka jok moko ma jotelo kaka Babu Owino that is the mechanism magitiyogo gin gi nambni maka nitiere kakoth ochwe to nitiere bridge maka to kethre kata tunnel ma pi ok kale tigo picha ti oro kacha to within a short time there is a response team to magwa nini igo picha mi oro kore kidwa manyi idwa yanyi idwa goyi inosida ni inigo picha non had iore kanye tiore hazahu which is not a good practice mana kwayo mondo jotendwa mantiere counties omakaluo mondo embrace another alternative mechanism mar dongruok Shile gini kuwadhi wachomo kumwadhi yiero jopiny kura ng'o manyaka gikete maino ahinya ka gidhi yiero jotelo gin kechi wacho gani se ogwang ti se gweno bende an pile kan nyaka to tanyiso ga jogo ni kiyiero jakuo to nyaka kwali kiyiero jalweny be nyaka kony koro gine me yiero to ngeni jopiny be nyaka se gin kech gin be magiketo jogi ka giyiero jabeti ten mana ibro beti aparo ni mara ajiwo ga jopiny pile ni nyaka wabed motang' kabisa gi jok ma wayiero nikech nitie jok ma siasa mitnegi moingo dongruok afadhali kikager kata chiro kuma intie nikech Trevor Chapinga afadhali daraja miwachogo joloralore piny kanyo kanyamulo nikech nokigona ombulu ineno kidwa yudo jatelo maber nyaka obed jatelo madongruok kochopo ni ipimo siasa gi dongruok to samose yiere mobete komcha to dongruok emoketo okaw kipao ma otero mbele nikech kata obed ni ng'ato kogo ni kura kata ogo ni kura kata yiere kata okiere ka Nyasaye osetelo ni mibedo jatelo nyaka itine jite koro idhi tiwe siasa cha chien ting'e weche mag dongruok gima nyalo jiwo jopiny ogandawa joma ni ofisa minena weni Trevor kochopo 2027 kiku yuaru kodgi keta ng'ato niya chunga ba gimisetimo tijni yot kik giwerni kik gimielnu kik gitim gimoro amora nyisa ni oyo mama oyo baba nwamiyi tich 2022 ang'o misetimo wane 2027 tiji nen ma job description ni tich mane timo koro dheda ti chunga ti siema ni an kaka governor maru kaka nuyiera echo asetiyo gi pesa maber nuneno hospital ne unge kase yawo yath ni eiye an kaka women rep maru nuyiera 2022 sani 2027 tija gi docket mantiego e chiro asegera siemo ka gik masetimo enika nyithindo e marom kama masepuonjo nitie IT station na moro maseketo sani mano e siasa ma wadhi goyo kama koro sechope ni Trevor no to bye kama koro komia shida komia weche mangeni ama maru gi nyameta ugure jini bye kile kama konjo obvious statements makonyo gimate mwacho ni en kindi siasa mabiro mbele mit kindi gi jopiny tichung' bath gimisetimo kindi jopiny bath misetimo kisetieko mano titieko gi Nyasachi te kaka wayiero jotelo wa maber ka wadhi mbele hapa ni siasa moro mabe ji ne goyo ni wan gi dawo moro malo kata kubed na atiyo tichoewa lakini koluongi ji stage kata ane mamiel moingo jite an makidwa ni mondo yanyu ni ng'ato tiketa kata tayanyu ni ng'ato mane ti orumo wainyore nikech weche mag uchumi sani e weche machando wa Kenya kae
wanyalo bet e studio kaka wanyiero tadieri makende en ni gwenge ma waaye mondo ng'ato obed kata gi 100 moro mondo kik onind kech oyudo omena ne moro odok ge ot godhiambo onge to samoro kobed maonge ni nikech in lazy kata ni in gi samuoyo moro kiero tich tijno ni kanye to en tich jotelo ma un go mondo yaw wang' mondo mi opportunities mondo bedie mondo ng'ato kik bed ni nyalo chiwo yani samoro Trevor gwengwa koni ng'ato nyalo chiwo gokinyi to nyaka godhiambo chunye chandore ni nyathine dhi chamang' fees sani capitation dhi malo nyathini no rieko kadho tere university idwa chako chulo nang'o kata nyathini moro notemo watere koro e technical institutions nikech nyathi ka nyathi nigi talanta mare kaka Nyasaye ochweye to chunyi chandore ni odhi yudo gini kanyo nitie sama koro wachopo ni county governments wagi okoyawo opportunities mang'eny moko be samoro keta dhaw matek makata ng'ato investor ne dwa biro mondo ger nunya factory ni moro to okonyal giwach mibadhi bende investor poko donjo podi kwae pesa moro investor kose donjo to podi penye ni in investor in ja one time two time no time kose nang'ono kapok wadhi mbele in investor in ibiro gi Kevin mano konya ye investment ni Kevin no go Kevin no asepime okane kuwuyo ga maber kora fadhali jopiny kech kage to investor kidiao ka yedhe hospital to investor to kikbi nikech gipinga mago etelo mokwadwa sani jopiny ng'ato kikuondwa ng'ama nosemiyo tich nitiyo agino yom nyise sani kikidhi mabor be kikiwuok kanyo gorengo ni emiel kata ni wer siema gimisetimo kato wakawo marking scheme wakawo marking book ne 8 wanyisi ni Trevor iwacho ni gero classroom adi we wadhi ang'ago simu gwengu kata penjo ni class mogero to chal nade to nogere gi pesa di to nitie mibadhi iye kanyo to kitimo tich maber to tiji luya lewa onge wach ichaki yiera in ichaki dhia mbele osideni ne nange wach mar yiero mar siasa ma biro ni definitely kendo kamane kaka odhi timre mokwongo wach mar tingo bat onge macha orumo sani en mana in jogo kura gi Nyasachi wach mar jakom ing'eni jakom koro siasa muri nyiso wagan dongwe kaka wan watimo ga ngodhi konyo jakom malo jakom dwaro malo kacha tek wan weuru mo dongu senge kaka watimo tingeni wan to kose nyiso ni jakom tingeni koro chunye wa maka ni nyaka wasire maki wacho ni dhi konyo jakom tibe wakonyi kae Trevor mano sani Nyasaye no setieko omiyo jakom mangi wuondwa piny kacha obed Migori obed Kisumu obed Siaya obed Homa Bay ni dhi konyo jakom mano onge omiyo sani en in jogo kura gi Nyasachi number 1 to mari gi jokura ni en number 2 ma en tich misetiyo ne jopiny kaka Sheila owachono to en nikech wang'eyo ni katiba bendo miyowa functions moripo bed ni governor gi langi tiyo e county kacha kata obedo ni nitiere meandering moko matimre gi national government kaka koro projects mani somo mag Siaya kama in a way kalo king'iyo broad based government to gikonyo nikech ultimately kata ka Rais Ruto osedhi to stadium ma Siaya okobitingo no dhigo jo Ust Mabondo okobitingo no dhigo koro mago bende gin gigo ma nyalo konyo jopiny referral hospital ma Kisumu mokete billions of shillings okobitingo no dhigo kuma no nyiso ano aecha omiyo mago gin gigo ma bende nyaka sir but governor ultimately nyaka ng'e ni bang'e en owuon obro chopo time manyako nyis jopiny ni to pesa mano ai county through on source revenue taxes mane ne ji chulo ka usuru mane jopiny chulo osetiyo tich machal nadi nikech gwengewa makaluo nitiere kata ndache ma perennially giricho garicha kamano weche mag serikali isaidia ma Kisumu county joga dhi penjo jonyakach biro penjo gavana margi ni ang'ono misetime through disaster response fund ma intiere gode county kacha mamacha ten pesa ma ok national government biro konyie unless in agreement ma county assembly ema pitisha but budget mar emergency nitiere county ma Kisumu jo gibiro penji ni to ang'ono misetime mar mondo ikonywa kama yudhe dhi penjo governors kech sani to ginindo makata mana voters mass voter registration madhi mbele ni be okine ka gin very active nikech giwacho ni our time is coming Trevor time cha dhi chopo to rowere ka dhi wuok in a way madhi buogo ji kendo gibiro wacho ni waseneno kwa somo to uno kun
okwane ka wawinjre kudu omiyo kura midhi go cha en kura madhi golo jok moko to jok manigi maono innovative leadership ka Trevor Ombija gi nigi langgi ema wang'ni koro dhi donjo space kacha ting'e ni dhi buogo ji kabisa nikech koro en in gi tiji misetiyo kata tiji miwacho ni iseng'iyo kaka gavana osetiyo kata MP mare kata women rep kata MCA to kosemoro jopiny ma bang'e tiwacho ni wan gi alternative marwa to alternative ni gima dek madhi timre gimara dek en accountability keto sirikal tesre mano gima kata jogo midhi yier 2027 will not run away from kata mano osiepewa masani dhi e debe ok wabiling ka gik moko dhi marach ni mibadhi kia ikwalo pesa kia itimri nadi forgery matimre wabro kwerogi kendo jopiny kaka ne waneno higa mokalo cha that force and that spirit is going to triple several times kata mana jogo miparo ni e county nok nyal loso sani gidhi chako loso kendo sirikal idhi ket tesre e yo makare. Ero kamano Sheila wach miwago mogik kakoro watieko sakoro ma wawang'o. An wach manyalo wacho mogik Trevor en ni onego waendelea mana keto sirikal mamalo tesre kaka waketo sirikal mag county tesre nikech weche mag devolution nitie gik ma county governments kende manyalo timo to nitie sectors moko ma ka ok iketo county government tesre to wan wawuon wanyalo hinyore nitie direct impact achiel kuomgi en weche mag thieth nitie county hospitals ma sama wuoyeni kiwuok idhiye to en mana Panadol ma kata glove kidwaro gloves ma irwako arwaka ma nas rwako ni inyisi ni dhi nyiew oko mago gik ma jopiny nyaka ng'e ni mano is not okay mano is not okay kar mondo wabed pile pile ni en convoys to ji rally to ji timang'o afadhali wabed gi telo mabro ng'iyo ni adieri basic things weche mag health weche mag pur magik ma county governments ema neno nyaka gi invest thoroughly in weche mag health weche mag agriculture mondo kony mondo dongruok cha obede. Mar ariyo county governments okochuno ni gin gi wuon ema nyaka koro ni gi solve problems te ni koro gin nyasaye moro ma koro kila problem ma in go bede gima county governments onego bed ni ginyalo attract private sector mondo konygi gi weche mag tich kaka nawacho cha kuri bed county government ma hostile bed county government mong'e loso osiep ma gimoro kobiro ineno ko nyalo mobilize luong koni gi kocha nikech adieri makende en wach mar bedo broad based gi sirkal mamalo ni oumo duk mang'eny kabisa e county governments moko okonyogi kabisa nikech ka dok sirkal mamalo nitie ndara ma koro dwa ongego chirni mineno kigero mang'eny e gwengwa gi ng'eny gi county governments go dok ogerogi koro umo duk mang'eny kabisa mamano be en gima ber to lakini jopiny oningo nyisgi maber ni oyo ndara ma koro ichung'e ni kik wuondi yes en broad based ni notime gi sirkal mamalo pod inuano ni pesa mar county cha to ni kanye ka kamano Trevor wach mogik ang'eni Christmas biro an gi jogwengwa antie gi osiepa moro ni okike kwasa ene piny okike kwasa ene piny makaler nyatike wakocha kendo owinjo mane ng'ati manie ground an gi osiepega moko be uriri kacha obet ne winjo twak mamit gi suna gini agonegi ni Merry Christmas Nyasaye ochung' kodgi gi oganda wa duto te ma Migori gi county state te ma Kaluo kawuono ne olor wach mag Piny Luo Festival Migori County marwa to aparo ni wan kaka joluo wakawa time wakendwa mar ng'eyo ni mit mar siasa en siasa madongruok mane siasa mamit ok mar dhok mamit en mana siasa madongruok. Nero kamano mane kama weche moro mar buch jopiny ibida uru an penya to kara ini timango josiag ne piny to kara ipango kodo nago to kara uru bus baba. Ero kamano Trevor mokwongo ero kamano ne Royal Media osebedo very kind this year ko luongowa kendo luonga biro kae kata Ramogi kae jotendu te Nyasaye mondo gwedhu kendo jowinjo wate kuonde mauntiere duto te counties wa ma Kaluo Nyasaye mondo gwedhu gi family ute ka wadhi e Christmas kama obed gi Christmas mang'won to kwayo na maduong' kabisa en ni kik iriemb nyamburko ka wi ok liw kendo wangi ni ok nen maber kech neno ka sani apaya ok beyo kendo wawito ngima mar osiepewa gi jo family wa mang'eny kabisa ka in state ma ok inyal dhi nyamburko maber nikech ise pigia mwili yako pole gone dendi mos to wewe nyamburko eninde ye kati luongo osiepni moro kati kao namba na mondo iona simu nyisa no sido an ka urna ng'ato mondo bio nikech wadwari 2026 kaka intiere no
mondo wakonyre gi Rais William Ruto gi governors wa tetete kuonde ma gintie mondo wager Kenya ni kaluwore gi challenges ma wasedhi samoro fuko be onge kata gi gimoro 2026 walamo Nyasaye mondo miwa thuolo mondo konywa mondo at least productivity odhi malo wakete gimoro e ofuko wa Nyasaye mondo gwedhu bed gi higa manyien maler kendo ng'wono mar Ruoth Nyasaye mondo taw gi families Ero kamana ahinya wacho maler ahinya Sheila Olang jalony e weche mag uchumi to gi Kevin Osido jalony e weche mag telo mane kama we chenro moro mar buch jopiny wono wacho pile ni wan joka ma watemo mana wacho ni weche matimore mondo ka sa oromo to teku koren maru une makoro dhi yiero wono wacho pile ni wan gi moahero en mana dongruok maonge gi dondruok to kuonde ma jomibadhi nitiere penjri ane kaka janyuol ranyisi mane midhi nyiso nyathini seche midhi yiero jakuo kata jalweny kata jamibadhi mane kama we chenro mar buch jopiny an kaka pile nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocham pesa unin maber jopiny